Kendo duoge pacho ka wadhi e kaunti ma Homa Bay. Piny owacho chako chenro mar keto ler e chiro mar rech maduong' manie dho wath ma Apaya e boma ma Homa Bay. Mae timore tok ka jo ohala golo ywak margi kaluwore gi chido mar kar ohand rechno, ma bende oganda mathoth thoro timo e limbe ka ginyiewo rech. Chenro mar keto ler e chirono chaki gi migawo mar ohala kod bad migawo mochung' ne alwora e kauntino kaka yor konyo e jiwo ler kod thiro tuoche moko ma ikelo gi alwora ma ochido mane nyalo muoche chirono. Director bad migawo mar ohala e kaunti ma Homa Bay Sam Owiyo koni giseketo jotije mag lwedo maromo 12 mabiro keto ler e chiro mar rechno odiochieng' ka odiochieng' mondo jo ohala ousi e alwora makare. Collaborate gi jo Water and Environment Ministry mondo kel gir puko yugi mikambi kar keto taka. Masani wasekbe keto skips 2 nitie in place mondo oketie yugi. Koro sani jo ohala gi ji ma obedo lemo nam kanyo gi jowa ma ywecho negi kama ka gise ywecho to gitero gikete ang'o gikete yugi. Koro mano ema timore sani. Chandruok machielo mar cho wan go moromo e dho nam ka. Chandruok ma wan go ni keto kunyo cho miluongo ni pit latrine e dho nam miyo watunde pi piyo, to kwa tunde pi piyo to koro kunya tigi cho nikech losruok biro yudo yo modonjo gi ang'o e nam e pi. Koro wan gi different technology ma nyasani ma kisungu ma watemo mondo wadilgo mondo wane kaka dilos chope ma waluongo na abolition block